Lamo makende ne obagi ne mosenindo jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were kanisa mar Consolata Shrines mani Nairobi kaendi. Lamono ne oyuore gi familia mare, wede, osiepe kod jotelo mopogore opogore. Familia mare ne oyudo thuolo mar timo nende ka bende gimedo kwayo obila mondo otim nonro mapiyo e wi nek mar jatelono. Spika mar od bura Moses Wetangula bende nojiwo jood bura ni okaw ting' mar nono jogo mamiyogi arita kwe. Jood bura mamoko bende nochwalo duondgi ka jiwo kwach kich mondo one ni achije duto omaki. May we joy. All we want is justice for Dad. I know there are 4 suspects that were apprehended. But we not only want to know the people who did it, we also want to know the people who sponsored it, the people behind the scenes, the people calling the shots. I want to encourage each one of you to submit back your security details for vetting, for us to get to know what kind of security you have. Kikulacho, kinguone mwako. Kwa sababu mtu ambaye angepiga risasi 5 kwa mpigo na askari aliye ndani ya gari asirudisha hata moja, lazima tujiulize ni nini. Lazima tuambiwe ni nani, sababu gani. Hata kama mmekosana na mtu kivipi, tafadhali wacha kuua yeye. Haiwezi kufika wakati ambapo tunasherehekea wakati misiba inapata mwenzako. Tunataka kuomba msamaha kama viongozi iwapo tumefanya ama kutenda ama kusema lolote ambalo limepelekea wananchi wa Kenya kutuona ni kama kwamba sisi sio wamoja na nyinyi.